Jopuonjre maromo 43,137 mag klas 8 kod 39,142 mag grade mar 6 ochako penjgi maduong' e kaunti ma Migori okinyi ma kawuono e kuonde timo penj maromo 815. Penj ne oyaw e kuonde kano penj mayudore e sub counties duto e kaunti ma Migori e kar saa 12 mar okinyi. E sub county ma Suna East, penj ne oyaw kod jalup county commissioner ma Suna East Milka Kariuki mane oyango ni penj ochakore makare e kuonde timo penj duto. Wacho ni giseketo okenge makare mar neno ni penj ni otim maonge ng'ikruok moro amora. Kariuki owacho ni jogo marito penj ma oting'o jopuonj kod jotend arita moro amora ma okwal penj e skundgi kata magintiere biro ting'o msalapgi owuon. Well, in the course of the day, the teams have been briefed properly, and it's about time they execute what they have been briefed. And we have insisted that in case of anything, each individual shall be held accountable. We have also talked to the center managers to ensure that the invigilators don't have their phones in schools, because such can also be used to do some malpractice.